Matimore e pinywa mar Kenya ka kuom japiny ma en in kod an. Kaeto e yo kojolo wakawo tekono mondo wami jogo ma waluongo kaka joodwa, jood bura machal miluongo gi dho ngere ni representatives. Ei pend chik mar Kenya ka miluongo ni the Constitution of Kenya ne geno ni en mana ng'ano moting'o ratirono ne in, ok ni koro otimo gik moko kaka pache dwaro. Koro aparo ni ka en adier ni jogi ne winjo kaka japiny ywak kendo giwinjo kata dwaro mar jopiny, to nok onego bed ni ne gikalo pend chike, clauses moko mane kelo weche mang'eny e od bura kanyo. To nyo waneno ka kata kaka nyo gitwak kendo kata kaka nyocha ne giwacho wechego, ka niwinjo moko kuomgi to ok ine ka gin gigo ma nigi wach maber e igi. Ochalo ng'ama ok winj adieri gima otemo timo ka okalo chikno. To mano osetimore. Koro japiny nyaka ng'e ni e od bura iloso chike kokalo kod kwan mag jood bura magoyo yes kata magoyo no. E sama od bura opogore ma nitiere gimiluongo ni tyranny of numbers, to nitiere chik moro ma samoro nyalo hinyo japiny, inyalo mana bedo kod geno ni gibiro parou, to ka ok giparou to manyiso ni jogo mang'eny ka ema duondgi dhi koro bedo ni dhi tiyo. Kata koro japiny ng'ur, to ka osekal e od bura to koro en chik, kendo koro irito mana ni mondo ka koro tere ne ker, jatend piny mar Kenya, Dr. William Samoei Ruto, to biro goyo koke, biro keto chinge e wachno kaeto obedo chik. Koro gi chandruok mantiere, Sharon, ka ing'iyo kaka jood bura wuoyo, en ni jaod bura dwaro ni japiny oridre, jaod bura dwaro ni japiny owinj matek sani mondo obi owinj matek maber mbele. To gin giwegi, king'iyo kata kaka giketo allocations e budget, king'iyo kaka sirikal tego mondo oti kod pesa, king'iyo kata kaka sirikal osetiyo kod pesa e dweche mane ochiko manyokalo ni nyoro, niwinjo ka iwacho weche mag mo moko dhi kare, moko kod ka kod kocha. Koro en gima tek ni japiny neno ni mokwongo pesa idwa nokaw kuoma, to pesa ok aneno tiyo maber. Gimiluongo ni trust deficit, yani ji onge kod adier ni pesa wani biro tiyo maber, e chandruok makalo japiny. Japiny ok dwa, ok odagi ni mondo osuru kik choki, kendo japiny ong'eyo ni wan kod hola, to japiny dwaro ni mondo oneye ane ni to kaka ne jatend piny Kenya osingo ne japiny ni odhi dino weche mag mibadhi moduok budget wa piny bilion 300, ok waseneno ka mano odok. Nyiwinjo kiwacho ka ni wach mor tedo ne kelo wach ka ilieko ni kan moro pesa moro chiegni bilion mana 4 olal, pesa osuru olal e wach moni. Ok ine ka gin gik ma ka japiny koro winjo to kendo idwa nokaw kuome osuru to goyo chunye kendo owuoro ni to osuru mikawo kuoma ni en mana mondo ayaw ne jomoko mondo oyud kaka chiemo, to wan wahinyre. Kiwinjo ka ne gikalo chik mar pend chik mar wach pesa ming'ado mar udi ma nengogi ni piny, giwacho ni ok gidwa ni giger udigo ni mondo ji oyud udi, to gidwa ni gigergi mondo ji oyud tich. Apenjo kod muolo ahinya ni ok wabi gedo nyaka chieng'. Koro ka watieko gedo to nyithindwa ma nyocha tiyo e kama nyigedegi, nikech en tij mijengo te ema gidhi tiyo, gibiro timo ang'o bang' ma?